Piny owacho kokalo migawo mar teko chako chenro mar tudo chula ma idwaro e alwora mar Nam Lolwe koda teko wang' chieng' mano mar sola kaka yo mar tieko midhiero mag onge mar stima e gwengego. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi manotelo ne chenro mar tudo teko wang' chieng' e chula Mangodhe e kaunti ma Homa Bay owacho ni chenro no ma sirkal timo kotude koda Rural Electrification and Renewable Energy Corporation kata REREC omonyo omenda maromo milion 37. Joyce Oduor gi ler mathoth. Chula Mangodhe mayudore e Nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge mayudore moko kuom kaunti 14 ma pachoka ma jodak thoro bedo gi midhiero mar onge mar sitima. Kata kamano, sirikal e tudruok kod Rural Electrification and Renewable Energy Corporation REREC ochako ayanga chenro mar tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego. Koloso e kinde mane osidho ayanga chenro mar tudo teko wang' chieng' mar sola e chula Mangodhe kod Takawiri e kaunti ma Homa Bay, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi wacho ni mano en mana achiel kuom chenro ma sirikal timo mar neno ni jopiny obedo kod sitima. Part of our program, wider program, to light up 14 off-grid counties. Okay? And this is a project that is being supported by the World Bank. As a matter of fact, some of these areas where we are putting up these projects have not had the opportunity to be connected to electricity since independence. In fact, since the world began, if I may call it so. Tudo teko wang' chieng' mar sola e chulano, Wandayi wacho ni bende geto ting'o malo kenge ma piny Kenya goyo e rito alwora. We are doing this from renewable energy sources, which is solar, 100%. And this is basically also contributing towards our energy transition, our movement towards 100% green energy, whose target is to be 100% by the year 2030. This particular project of Mangodhe Island, as you know, has cost the government about 37 million Kenya shillings. Jaod bura masuba North Millie Odhiambo mabende ne oyuoro e sidho ayanga chenro no wacho ni girwako ahinya chenro no mar sirikal tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego kaluwore ni kuom kinde mathoth gwengego osebedo ka dong' chien e chenro mag dongruok. We feel very good. We feel very happy. Because as you can see, these areas, whenever I tell people that we are marginalized, people don't understand. Jodak Mangodhe bende opuoyo ahinya wach tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego ka giwacho ni nyaka ne gichak tiyo gi sola onge midhiero mar stima lal kinde ka kinde ka bende ngimagi oselokore kendo thuolo mag tije bende omedore. Stima makani en ok olal, koth chwe, chieng' rieny en ok olal, en kamano watiyo kode. Ok wang'eyo ni nikech ang'o lakini wagonero kamano ne sirikal nikech king'iyo malo en mar sola. To di mang'eny sana ji oluoro ga sola nikech sola samoro ng'ado mach to ma tiyo maber. Chon wan gi shida mang'eny, rechwa ne kethore, sani wanyalo keto fridge rechwa bedo ng'ala maber. Nitie gigewa manok wanyalo loso ka sani, kata mana gik machalo ka weldings wawang'o gigewa ka watiyogo ka, joma suko, joma loso juice loso ka. Sirikal okonyowa sana. Sirikal kokalo e REREC osetudo ne jopiny sitima kokalo e teko wang' chieng' mar sola e chula ma Mageta, Wasini, Takawiri kod Ngodhe ka bende ong'iyo chwalo teko no mar sola e counties mamoko 14 ma onge sitima. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kambi mar Safaricom dhi nyime koda safar mar